Bad migawo makoro chal mar kor lwasi pacho ka Kenya Meteorological Department okoni koth mapek nyalo chwe chakre kawuono Jumapil kendo kwako gwenge ma alwora mar Nam Lolwe, milambo mar Hoho mar Okak, gwenge kaka mag Nairobi koda mamoko. Otieno Daniel nigi ler mathoth. Lal mar koth kuom dweche buora osekelo pek ne oganda to ahinya ne jogo ma osebedo ka ikore ne pur. Kata kamano, geno koro nitiere kaluwore gi milomeno ma ochiw gi bad migawo marango chal mar kor lwasi pacho ka, Kenya Meteorological Department, ma owacho ni koth mapek nyalo chako chwe chakre kawuono Jumapil kendo kwako gwenge ma oluoro Nam Lolwe, milambo mar Hoho mar Okak, gwenge kaka Nairobi kod mamoko. Ripodno ma ogo e sei gi apisa motelo ne Kenya Met, Dr. David Gikungu, oyango ni counties mageno koth moyo milimita 20 oriwo koda ka mago ma kaluo kaka Homa Bay, Siaya, Kisumu, Migori kod counties buora ma oluoro Nam Lolwe. Counties mamoko gin kaka Kericho, Kisii, Nyamira kod mamoko. Milomeno bende Kenya Met otiyogo mar jiwo jopiny kod jokanyo e sekta mar sirikal kod mamoko mondo mi obed akicha mar geng'o midhiero kata masira ma thoro muoch e kinde koth. Jopiny ma gwenge ma oula thoro hinyo onyisi mondo mi obed motang' mana kaka jogo matiyo gi apaya mar geng'o masira. Kenya Met ojiwo jopiny kik buogi e tie yiende kata tenore e dhoudi kata dirisni mag chuma e seche ma koth chwe kaka yorno mar geng'o masira mar mil polo. Jokor chal mar kor lwasi wacho ni kodhno nyalo chwe moluwore nyaka tarik 11 dweni. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV.